jogo manitiere kod lowo ma owinjo bed ni chulo land rates kata land rent? Sharon. Joyce, en wach marach ni fai kaka osegoyi to nyaka ichul fai go eko. Ok inyal weyo mak ichulogi nikech sa asaya ma idwaro kata tiyo gi lopi, mano monego bed ni ichulo ne land rate kata land rent, nitie gimoro miluongo ni clearance certificate ma nyaka ibed godo. Wawuondre ni idwa uso lobni ne ng'ato, wawuondre ni idwa tiyo kode kata kawo loan, idwa charge, wawuondre ni idwa kata poge, kata idwa nywando moko ariyo mondo obed gimoro achiel, nyaka ikwa gimoro miluongo ni clearance certificate, kata obed mar land rate kata mar land rent. Ka ok iyudo gino, ka ok ichulo rate kata rent e sa mowinjore gi kiwango monego bed ni ichulo, to nyiso ni gini ok ibi yudo. Certificate mar clearance ni ok ibi yudo. Nyiso ni gimidwa timo mar gi lopino ok inyal dhi mbele gi time. Koro en jukumu mari kaka wuon lowo kata ng'ano mokodesha lobno kuom koa kuom sirikal mar mondo mi ichul land rate kata land rent. To kinde mang'eny iyudo ka ilandoga, an gadier ni isewinjo gini kinde ka kinde. Seche moko kata sirikal matin kaka machiegni kae, sirikal ma Kisumu County yande olando ni nyiche gigolo fai manyiche ogo jogo manyiche ok ochulo land rate gi e sa mowinjore. Koro ka in jalo monego bed ni ichulo land rate to isebedo gi fai mang'eny mosegoyi nikech nilewo kata nipango gi mang'eny ka ok ichulogi, onego bed ni itiyo gi thuolono mochiwe waiver, iluonge ni waiver. Onego bed ni itiyo gi thuolono mar mondo mi ichul gino monego bed ni ichulo sama sirikal ogoloni fai mang'eny ka, nikech en opportunity mari kaka wuon lowo. Iwacho kanyo makare ahinya kendo wachno mar waiver ema nadwa ni wabiye bang' nikech kinde mathoth waneno ka ten counties mopogore opogore gi jachwalo milome ni land rates obedo waived. Ere kaka jopiny nyalo tiyo kod thuolo ma kamano to e